OIMORE kamora mora ma intiere magi gina weche manyien mag OIMORE ka bende neno kendie waseiko kanyero mesa kod kom bende wabedo koda siwinde kata twaka e chendo marwa mar mine wacho bange e chendo ni kuma bende wang'iyo weche mag loko wach kitiyo kod ranyisi kata manero mar sign language mabendi en odiochieng mabende idhiale dwe mar 9 duto te en mano mar dhialo jogoeko mabende ntiere koda ng'ola mar winjo odor mondo wapuonjre matut e wi weche machalo koda mano. Kata kamano wang'iyo weche mag dongruok oula kata kodh elino mabende biro ka bende report yango ni ikruok makare pokotim kod piny owacho kanyakla koda mago mag counties. Weche mawamiyo peko dhiambo makawuono gin magi. We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already signed, appended our signatures. Governor Mameru Kawira Mwangaza inyal thich oke ofisi okang' mar ariyo ka MCAs Mameru koro ong'ado bura ni okoromo bede apis governor. Obila mago kwach kich koro wacho ni gin machiegni gi yudo Ann Adhiambo jahigni 17 mitudo koda nek mar Eric Maigo tich abich juma mokalo. To wan gi nyithindo, nyaka nyithindo mong'ol wan godo. Koro kumwadwa chiko gi nyithindo gi wakia, kumwadwa dhi be wakia, kaka wadwa timo be wakia. Sirikal be podolal no makata gimora mora pok wawinjo gimora mora ni timuru kama. Jodak ma Ombaka kar chung od bura manyando koro luoro mako ka ikruok poko timore malong'o kodong' mana ndalo matin to kodh El Nino chakore. Weche ni kelo ni koda Anjelieta ka jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bende nyalo luwogi kokalo e mbui marwa mano mar YouTube kanyaka kod mar Facebook Ramogi TV. MCS 27 mag kaunti ma Meru ong'ado gi duol achiel mar chako chenro mar thicho oko gavana margi Kawira Mwangaza kuom thuolo mar ariyo e bwo higa achiel. E romo mano kelo kanyakla MCS kod moko kuom jotelo mowuok e kaunti no. MCS go oseyo Mwangaza kuom koso nyiso lony madwarore e tayo kaunti ma Meru, diro weche ne jotelo wetene kaachiel gi miyo kaunti ma Meru wichkuot. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, lweny mar Mwangaza sani koro osewuok e kinde MCS kaachiel kod jalupne Isaac Mutuma kendo nywando jotend migepe Profesa Kithure Kindiki kod Mithika Linturi. Bang' od bura mar Senate gole e lak nyang' tarik 30 dwe mar 12 higa mokalo, gavana ma Meru Kawira Mwangaza kendo oyudore e nama taro mar siasa kod jotelo mawuok e kaunti no. Mwangaza ma osebedo ka ok modhre pi kod MCS mag kaunti no kaachiel gi jalupne Isaac Mutuma kuom thuolo machielo ni e kind Akur Gasumbi bang' MCS 27 chopo e winjruok mar chako chenro mar thiche oko e apisi kuom thuolo mar ariyo. We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already signed, appended our signatures, the 27 of us who form or comprise the Kenya Kwanza caucus in the county assembly. Kagiloso kod jofwamb weche bang' timo romo mane okawo seche mohewo adek, MCS go oseyo Kawira Mwangaza kuom koso nyiso lony madwarore e telo ne kaunti ma Meru. Gavana Kawira Mwangaza mwenyewe ndiye ametangaza kwa matendo yake na kwa ile matamshi yake kwamba hii kiti ya gavana ni kubwa sana, kwa sababu ile matusi, ile lugha chafu haifai kiongozi wa hiyo cheo. The train has left the station. Now we are destined to reclaiming Meru, giving Meru its lost glory. It is not our agenda or our mantra to see chaos, to see drama, to see shenanigans in this county. We have decided forthwith to withdraw the support within and outside the assembly that we have given our governor. Romo no oyuore kod senator mar kaunti no Kathuru Murungi, jakom jood bura ma Meru Mugambi Rendikiri, jood bura ma Imenti Kirima Ngishine kod jachatindro maduong' ma duond bura mar UDA kaunti no Kaberia Kubai. MCS go bende oseyo Mwangaza kuom miyo kaunti ma Meru wichkuot kaluwore gi gwandruok ma kinde ka kinde e kinde kod jotelo maok e kaunti no. Imekuwa aibu kweli kwa nchi nzima
lakini sisi hatuwezi kulaumiwa. Amekataa mwenyewe kwa kinywa chake, ameshindwa kutengeneza kuunganisha kila mtu. So I think upandacho ndicho uvunacho. Bang' gwandore kod MCS, Mwangaza sani koro oyawo siwandha mare mar Amen kendo nywando nyaka jotend migepe mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne oyudore e laru mar Amen kod Kawira Mwangaza kaluwore gi tulo mane okwako romo mar chenro mar Okolea program e giko juma mokalo e gwenge mag Igembe South. Mwangaza ne otudo lweny makamago kod Mithika Linturi kendo se kuom tiyo marach kod rowere mar ketho romo mare. Kaluwore gi tulo makamano, Mwangaza ne oyudore e lweny machielo kod jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki bang' Kindiki kumo romo duto mag Okolea program, wach ma ok ne omoro Mwangaza. Nataka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako. Useme ile mambo unafanyia wananchi. Lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Kaoloso e gwenge mag Igembe Central odiochieng' manyoro, Kindiki ne osingo mar kedo kod romo mag Okolea program e yo machal kod mane okedogo kod ng'anyo mag Azimio. Final, the same way we were very firm with demonstrators and rioters, protesters of Azimio who were breaking property and killing people in the pretext of politics. Even here we are not going to allow it. Magi timore jumbe ariyo kende tok jatend piny Dr. William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kwa jotelo duto ma ok kaunti ma Meru mondo oket tenge pogruok magi mag siasa kendo tiyo ne jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Motenore gi wechego en ni od bura ma Nyamira opogore kaluwore koda dwaro mar thicho oko gavana ma kauntino Amos Nyaribo. Kweth achiel motele koda jalup spika Thaddeus Nyabaro oseketo kokgi e oboke michwalo e od burano juma manyien ka gidwaro thich oko gavanano. Kweth machielo bende siro gavana ka giwacho ni gik ma iwacho kuome gin mago minyal losi kod twak ma ok thiche oko. We have officially done signature verification with our clerk of the assembly. We have handed over the motion to him. The members of the assembly have signed, and we now look forward to the motion being placed on the order paper next week on Tuesday. And then the assembly will have time to discuss about the conduct of the governor, and we want to believe we have a watertight case against the governor, and therefore we believe God will assist us to ensure Nyamira gets proper service delivery. Mambo ni matatu, nikisisitiza kwamba ikiwa ameshiriki katika vitendo vya ufisadi ang'atuke peke yake au tumungatue vile ambavyo tumefanya. We are here to decline and denounce that we are not part and parcel of such wrangles that are baseless, not substantive in impeaching the governor. The 28 who had signed, majority of them had been coerced, threatened to sign. Katika sheria za Kenya, kila mmoja ana uhuru wa kusikizwa kwa njia inayofaa. Inaitwa fair hearing. Kwa hivyo hiyo fair hearing, kwa nini tukifika mahali tunawachilia? Yafaa tumpe gavana fair hearing, akae atuambie nasi tumpe malalamishi yetu. Obila mag okwach kich potimo pedha ne nyako moro mitudo koda nek mar Eric Maigo mane en jatelo e bad migawo mar omenda mar Nairobi Hospital. Achijno mano yangi ni An Adhiambo ma bende ong'ere gi nying mar Oledhi ni Nat wachore ni pod nitiere e kar dak ma Kibra kama nobila omonjo ot mane odakie moyudo lepe mane onenego e wang' dede kowuok e od Maigo mayudore Woodley Estate. Adhiambo bende wachore ni nyalo bedo jegni 17 nochuoyo Maigo pala mano kanyero tich abich juma mokalo ka gima ne dikel nek makoch makamano pok oyangore maler.
Jatatije e kambi mar KOP ma Athi Waterworks Michael Twitter koro ogo bade piny mogwe tao. Ma ibiro mana seche machuok tok jatend jotije sirikal Felix Koskei oro ote ne ute fwambo ni Twitter ne oter e yweyo ma ochuno kaluwore kod weche mibadhi mitimone gi nonro e kambino. Twitter yande oyudore e kinda kuru koda sumbi ka duol mochune kedo gi mibadhi EACC chako timo nonro ne oraka dek mane kambino ochiwo. Gino maduol ma EACC wacho ne otim e tok chik. Kaluwore koda gwetao mar Twitter, board mar Athi Waterworks Development Agency koro oyiero Joseph Mungai Kamau kaka jatatije ma Kojolo. Maloyo jodak 8,000 ma Ikolomani okwedo kang' ma jaket mwandu moro okao mar darogi e lopgi mondo oket kar kunyo mula. Kotenegi kod jaod bura Bernard Shinali gidwaro ni kambino ochung chenro magitimo e gwengego. E kinde mane giromo kod jotend loch nanga makono, gibedo ni ok gibiyie kod wach mar darogi e lobno mosebedo e anyuolagi kuom higni. This is a whole location. It is a whole location, about 8,000 homes that will go away. It is a whole location. We have 3 assistant chiefs, we have 2 chiefs, na hawa watu wote inatakikana waende. And as somebody said, we don't know where we shall go. Serikali ambao ipo sasa ambao sisi tunahudumia ina utaratibu na hatufanyi mambo kwa kiolela. Tunaelewana mzuri. Kwa hivyo tutazingatia mambo ambayo mmesema, tuongee kwa utaratibu ili masuala ambayo hayakuzingatiwa yafanywe nini? Yashughulikiwe. We are against, especially Bernard Masaka Shinali. I am against any idea of mining here and taking it to Ramula for refining or for whatever purpose. It must be done within Ikolomani. We have nothing against Shanda, but bring us the owners of Shanda here. Bring us the owners of Shanda here. They are the only people we shall talk to. From today, your activities of drilling, suspend them. Duol mar NTSA omindalo aberio mar lero gimomiyo nitiere ng'ikruok mag chwalo lesen mag riembo kanyakla kod number plate mag geche. E limbe mapoya mane jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen otime log tich ma NTSA mayudore Upper Hill Nairobi, oyudi ni nitiere oboke mane pok ogo chapa kuom higa achiel koro. Omedo nobiro go kambi e duolno odiochieng' kodiochieng' nyaka tiek ng'ikruok mosebedo makelo lai mabor ka duolno. I have received so many complaints from our customers who would like to get their log books, who would like to get their number plates, and those who would like to get their driving license. And as a result of the same, I decided today to go to industrial area, Likoni Road, to see the progress in terms of printing of driving license. And to my shock, I found that the printer is not functioning and has not been functioning for over a month. I tried to inquire how many of these driving licenses are printed, and I realized that there are people whose driving license spent from last year. I think I better speak less on this subject and deliver results within the next 1 month. Give me 1 month, whatever it takes. We must clear all the backlog in terms of printing, and Kenyans must get their driving licenses. For those whose driving licenses are here and their logbooks and their number plates, we're also asking you to come and clear, because we don't have enough storage to continue keeping for those whose number plates are ready.
Binyalo tudori gi ng'at man gi ng'ol mar winjo. Watwa kawuono ewi medo loko wach bedo dhok mar adek pachoka to Kisungu kod Oswayo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wekelea na shabiki kaende. Majina yangu kamili naitwa Vitalis Adika Ongare. Natoka katika kaunti ya Siaya. Nilikuwa naona kama ni mzaha. Siliblock mpaka namba. Ukablock namba ya pesa? Sina, nasema ukweli. Akanipigia na namba nyingine. Akaniput on air. Kwa radio sasa. Ona basi. Hii kitu ni kweli. Mimi ni mfugaji wa kuku. Lazima pesa ya shabiki nitaingiza ndani. Na nyingine ya mambo ya karo ya kijana wangu ambaye yuko form 3. Wekelea na shabiki ina give. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Tuko fresh, tuko sight. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatubamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatubamba vinoma. So make it deeper, manze mape man your best. Masa machache no time to rest. So make it deeper, manze mape man your best. Masa machache no time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Opak Ruth, Ansara Brenda. Mondo mi Brenda ni kaka sikiza chumari, dimana *860 *416 # toparie Ramogi TV eniot marijo werduto. Injili kalo, wakelulu wende magpoch gipa. Walemo kanyakla, kendo wajiwore kaachiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. E piny ma weche mopondo kod chulo kuoro romoe. Iketo kwe yodwa, ikelo sigu, pile ji ywak, pile ji dhao. Koko ma pile ka pile miyo kwe bedo gi mapok no winji. Kanyal somo nikech gik moko timore odni. Seche ten dhao en koko. Chenro mopondo iketo ayanga. Ng'eni sani koro warom. Lit mani winjo.
awinjo to lit mana winjo iwinjo. Ikri ne wuoth makelo parruok ne piny ma weche mopondo nyalo ketho. Kwanyo nono ewi Nam Cinema chieng' Jumapil saa 2:15 mar odhiambo kod saa 4 mar otieno mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo kuma koro kwayo okoro ogolne anyuola mantiere kod oganda mantiere gi ng'ol mar winjo mondo ne ni oganda go yudo tegruok mag timo tudruok kitiyo gi ranyisi kata sign language. Grace Ochieng, japuonj maduong' e skund jogo eko ma bende onge kod yore mag winjo ma Nyandarua e kind jotelo mamoko kachiwo twak e kinde nyasi mar dhialo odiechieng' oganda mantiere kod ng'ol mar winjo e piny ngima. Olero ni okang' makama biro bero weche mag tudruok. Gimedo gwenyo sirkal mondo oneni omedo chiwo thuolo mag tije sirkal ne oganda ma osomo weche mag timo tudruok gi ranyisi. Gitieko ka giseyo jonyuol mopando nyithigi e udi wira ni gintiere kod ng'ikni e chwech gino mabende monogi yudo kony. Kuna watu wako na ulemavu wa kusikia, hawana shida yote, ni tu hiyo ulemavu na hawafai kutengwa katika society. Tunafaa tujue kwanza lugha yao, inaitwa Kenya Sign Language, na lugha hili tujue tukienda sokoni, hospitali, kwa polisi, kotini na any other services that can be given to them that they can need. Machiegni ochopo koro chenro mabende wasebedo ka warito odhiambo mangima ahinya inyisa ni nitiere riwruok ma jogo eko mabende nitiere kod ng'ol mar winjo mabende rito odiechieng'ni kabisa kaluwore kod twak ma wadwaro bedo godo kaluwore ni dweni mar 9 en dweno ero mabende idhialo jogo mantiere kod ng'ol mar winjo to odiechieng' ma kawuono en odiechieng' ero mabende omiyo peka weche mag timo lokruok kata tudruok kitiyo kod ranyisi mano miluongo ni sign language. Odhiambo makawuono wendo wa en iluongo ni Rahab Kimatu mabende biro tudore kod kinde kong'eyo matuta ewi jogo mantiere kod ng'ol mano mar winjo kanyakla koda loko wach kitiyo kod ranyisi kata sign language. OIMORE kendo machiegni. Ingeni ka bende wang'iyo dweni mar 9 iwacho ni en dweno mabende omi pek ne jogo mantiere kod ng'ol mar winjo. Ang'o momiyo mano ni kamano? Erokamano ahinya Jael. Dweni mar 9 piny mangima yango odiechieng'ni nikech en odiechieng' mar jok ma ok nyal winjo kendo jok ma tiyo kod sign language. Gitiyo kod lwetgi mano ranyisi kaka ginyalo loso kendo kaka ginyalo tudre gi jomok moko. Ang'o miyo noyier mana dweni mar 9 to ang'o gene mabende itimo mondo odhialgi? Erokamano. Koro wan kod UN Convention ma focus on disability. Gine mane gichako gini to ne gikawo September mondo gi yang odiechieng'ni kaka odiechieng' mar sign language mondo jite
ong'e ni mae dhok mantiere kendo mae odiochieng' mwa nyiso ji te sign language nitie to kendo wantiere to invite jomoko te bende odonj kendo ya. E sigana ma bende koka owarumo mana gi sani waneno ka nyiro ka ichiwo pek mopogore ma bende jogo mantiere koda ng'ikruok kata ng'ol mar winjo kale ma bende moko kuom gi wacho ni nitiere jonyuol ma pando nyithindo, nitiere jogo eko ma bende kata thuolo sirkal ok migi thuolo makare. Gin pek mage kopogore kod mago ma bende ukale? Erokamano kendo imbaka ma waneno no aparo mana e skul kama nadhie to ber ahinya ka wanyalo advocate wakedo ni ratiro mag jok man gi sana nyiri kod mon kech kwa ng'iyo chien waneno ni nyithindo mang'eny oket gi thenge, oket gi kando. Government sana ok shughulika mondo olos kaka ginyalo dhi mbele kod school, gichako moleo sign language bende ji mang'eny ok ong'eyo sign language ma gimo matek ahinya ma anyalo wacho ni government bende osetemo sani ofise mang'eny nitiere kod jok ma loko weche. Schools bende nitiere gi jopuonje ma puonjo nyithindo mok nyal winjo to challenges to ng'eny ahinya but koro maduong' ahinya en communication, kaka wanyalo tudre nikech ka onge sign language to onge access dakwa los nikech nitiere barrier mang'eny nikech onge kaka ng'ato nyalo loso kod ng'at moro machiegni. Mani ng'eni en adier kabisa nikech sani koro e school ipuonjo ka nitiere gi nyathini mok winje kata nitiere gi ng'ol makamano tipuonje e school kaka onyalo tudre gi jowetene to koduogo ot tudruok bedo matek nikech nyithigi ok kia sign language, min gi kata jonyuol gi bende kia sign language, koro koduogo dala to neno pek makamendie. Ere kaka weche gi nyal konyo? Erokamano. Wan kaka deaf community wan kod Kenyan Sign Language Bill mo advocate mondo bunge parliament obed approved. Konyalo approve gini, then all these challenges wanyalo tieko te. Nikech sign language bo bedo mandatory in schools, tinyalo puonj nyithindo gi, inyalo puonj jonyuol gi mondo ging'e seche ma gidongo kata ka gidhi school giloso sign language school kendo ka gidok ot kendo gin gi language ma ginyalo tiyogo i ot kod nyithindo nyalo konyo gi ahinya sana kendo ka gitugo kod osiepe gi nyaka manyiso ni jonyuol go bende imiyo tegruok gibende puonjo gi wach ma sign language. Yes, kamano. Yeah. Mano ni kare kabisa. To koro kawaweyo pek ma bende ukale, nitiere bende uno wuon gik ma utimo mondo omi duondu wuog oko kachacha kata weche mathago u bende ochop ne sirikal kata ochop kuonde mopogore opogore, utimo nade? Kamano. An kaka Rahab awok i riwruok mar Fedwen to I'm very proud nikech an duond jok ma onge duol. Akonyo nyiri kod mon wa advocate ni ratiro margi kendo wamiyo gi puonj, wamiyo puonj ne mine kod nyithindo about their rights mondo ging'e ka gidongo to ging'e rights margi from the onset. From there kendo wapuonjo gi kaka ginyalo timo ginyalo dak kendo kaka inyalo puonj gi sign language mondo ging'e gik moko te to maduong' ahinya we advocate for the deaf girls and deaf women on the area of their rights, reproductive health, production to kod gik moko te mondo ging'e rights margi mondo ging'e kaka ginyalo access any office nikech king'iyo chien ineno nitie gik moko mang'eny lakini we have very many things, politics to gionge access. For the future gimoko nyalo change because right now gimoko sechako change kaka sign language interpreter siketo e ofisego. Mano tadiere nikech king'iyo kata nyakalondo ma bende neno pacho kendie moko kuom riwruoge kata romo mag piny owacho bende neno joloko nitiere kendo loko ne ji wechegi.
Mago gik ma piny owacho osetimo. Kata kamano waneno ni pod nitiere rem moro nikech jonyuol moko pod opando nyithigi. Kata wach ma sign language bende ing'iye ni en gino ma otek kata wene mana jomoko matin. Ere kaka koro inyanywake mondo ji te orwake. Erokamano. Ahinya kwaloso kuom sign language, Constitution mar 2010 wacho ni sign language en official third language mar Kenya. To mae the first push manoketie kanyo to nobedo developed. Wanyalo wacho ni wanyalo wacho ni gini obeda official language nyaka e school mondo opuonj ji te mondo chak ng'eyo sign language from childhood mondo ka gi socialize jomoko ginyalo tudre jomoko iyo maber ka gitiyo gi ranyisi ma en sign language e Kenya kae. Mano koro en dhok mar adek mak mana ni okete e chik to kete time makoro bedo matek. Piny owacho osetimo mare mar kete chik. Ere kaka winjo bed ni koro odhire mondo obed ni an kanyakla kod joma moko mantiere kende bende koro puonjore wach mar sign language. Erokamano. We are watching sign language kaka no chako. We want sign language bill. To parliament wasetieko first and second reading. To kakoro gini inyalo kale. Onyalo konyowa ahinya mondo jok moko te obed involved e gini. Gite nikech wan go skunde, wan colleges mang'eny ma offer training ni. Konyalo bet gimoro ma wanyalo puonjo jomoko te mondo wakonyre wate one on one, wanya meet to waloso maber kwa wani school wanyalo loso inyalo choose school kidwaro somo sign language kata idwa timo another language, but it's very good kama wanyalo kete i team ket government osekete kae to devolution bende konyo wan kech koro through that wanyalo access different services. Nkech gini osekete i team to en official third language ber mondo wachaki kiwan mondo wadhi mbele kama mondo gini wabed community achiel. Sama en dhok mar adek ma bende okete kendo okete e tim ng'ato bende biro penjore ni to apuonjora mana sign language ka antiere koda ng'ol mar winjo koso ng'ata nyalo puonjore to some bende yot maromo nade kaso otek. Koro sign language ok tek. Ka nyaki beda kod hero mar dwaro ng'eyo sign language. To ken nyathi bende ber ahinya nikech kanyo e gin inyalo ng'eyo piyo. To sign language en gimo mineno. Ok en gimo ma tek sana. En gimo ma en visual. Mane ber ma sign language ten very interesting. Aneno ka sawa bende rumo mondo wapuonjre wange achiel ariyo adek ma ok iwacho ni ja Afrika kata jaluo obo puonjore moso ji oyawre. Inyalo nyiso na kuom ranyisi kaka ng'ato wacho no oyawre. Aya sama koro wase ng'eyo oyawre koro machielo ma bende wanyalo ng'eyo nikech sani en gotieno ji dhi nindo. Mano mane? Mano ni maber good night. Good night. Nind maber. Omake, wachako nwane kendo oyawre. Ma good night. Good night. Good morning, oyawre. Good morning. Koro kichio gokinyi janeno marwa en kama kimosoge kaito gotieno ka kore dhi nindo titieke kamano. Erokamano ahinya maduong' mano kanyido Rahab Kimatu kanyakla koda jaloko marwa e odhiambo ma kawuono ni mano kanyido Elizabeth Otieno ma bendo konyowa mar loko wach kendo ageno ni yudo achiel ariyo adek moko kendo koro inyalo yudo kar tiegruok mantiere machiegni kodi mondo ibende iyud kaka ipuonjori weche mag sign language. Ana se yudo mekari adek moko
achako make maber. Erokamano ahinya mar bedo kodwa e chenro ni mar Mine Wacho. Every child should be observed keenly. Their growth patterns taken and observed, and then when the minute they see there are any issues, they work on it immediately. Tiegruok makende otimne jonyuol mar ng'eyo ka bende nyithigi dongo makare. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Haloje oteka ingene katoti kwa mgeji wangu omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. Injili Kalo, Wakelulu Wende Magpuach Gipa. Wale Mokanyakla, Kendo Wajiwore Kachiel, Gineno, Mangwano mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiemchuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kitume mawakelonu, otenore ndhadhu magi. Kawa kikogi makare. Yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso.
chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Machiegni kendo jodak ma Kisumu ojiw mondo obed akicha kendo oket ikruok makare kaluwore koda kodh El Nino. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Odiochieng' mar riwruok mar pinje kata United Nations World Tourism dhialo weche mag limbe. Kaunti ma Kisumu bende okodong' chien e ingo odiochieng'no kod nyasi motisni Kisumu Tourism Week, tiende ni ingo jumb limbe kod chenro mopogore kaka timo ler kaachiel kod pidho yiende mayowa 3,000 e bomano. En odiochieng' maber, en odiochieng' mar pidho yien, en odiochieng' mar neno ni Kisumu City oywe maler, osiko koywe maler. The Kisumu City Greening Initiative, which has gained momentum over years now, embodies the sense of responsibility. At its core, this initiative emphasizes the significance of tree planting. Nyasi no mane oyuorie kod Mama Aida Odinga kaka wendo modhial nochakore kod wuoth kowuok e lap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex nyaka kar yweyo ma Taifa Park e chuny boma ma Kisumu. Kane otwa kod Ramogi TV, Mama Aida Odinga ne ojiwo oganda mondo oket maino e weche mag pidho yien kaka yorno mar kedo kod midhiero mikelo kod futo mar lokruok e kor lwasi kalure kod nok mar yien moromo e alwora ma pacho ka ahinya to Kisumu, wach mane osir kod jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthews Owili. Our duty as residents is not just to revel in this beauty, but to be responsible stewards of the environment and helping mitigate climate change. The act of planting a tree is a testament, ladies and gentlemen, to our commitment to a healthier, cleaner, and more sustainable Kisumu. Kisumu is the cleanest any town malaria mugi. For that, we must keep it that way or make it even cleaner for the future generation. Neno reni pidho yien en gima duong' nikech kwa pidho yien to yien gi bro konyo e yore mopogore opogore. Nyaka waket Nairobi, Kisumu obed kama ler. En kama ler niso no kwa wita kalatese, plastics, kamora mora. Mama Aida bende otielo mondo oganda otemo pidh thoth yiende mag olemo manyalo kelo negi kata mana yuto kod ber mopogore opogore. Yien gi eki be wanyalo pidho gi moting'o olembe. Olembe go be miwa vitamins kwa chamo bende ber. Inyalo kata uso olemogo minwang' pesa. Mar adek, yien gi eki geng'o yamo matek ma kamoro nyalo muko utewa kata ketho gik mopogore opogore. Omedo loso ka oparo ne oganda ma jo Kisumu mondo otemo keto ikruok makare ne kodh El Nino malimbo pacho ka igani mondo kik chwe mar kodhno kelnegi lal kod midhiero mopogore. For us to prepare ourselves for this, we need to make sure that all the drainage that we have in Kisumu and in the environment, we don't block them with littering, throwing your rubbish on the drainage. Nyasi ni mar ndalo ariyo, kiny rumo kod chenro mar ng'wech mar pidho yien motisni Kisumu City Run 2023 mar neno ni boma ma Kisumu obedo mamajan kendo medo bedo maler kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Maoktin ne jumbe adek kende to kodh El Nino borore pacho kaka noland kod jolony mochung'ne koro weche mag kor lwasi. Warango gweng' ma Kakola Ombaka e Nyando ma bende en achiel kuom gwenge maula thoro daro oganda e miechgi piny maru. Wang'iyo ikruok ma giseketo ne kodh El Nino no. Millicent Adhiambo nitiere kod lipodni. Sani koro en 4 years kapok waneno ber moramora. To koro luoro ma wan go sani ma ok dak wawuondre e sirkal ni lande ni en El Nino. To kama kaka ne niche okel Nino tema niche sembwa nyaka kucho. Nyisore ne gweng'ni onge ng'adhi bete. Aseparo saidi. To podo ka ng'en tadhi kama nade. Aseparo sana. Koro wakia kaka wadwa timo gi kaka wadwa bet wakia to wan gi nyithindo. Nyaka nyithindo mong'ol wan godo. Koro kum wadwa chiko gi nyithindo gi wakia, kum wadwa dhi be wakia, kaka wadwa timo be wakia. Sirikal be
Pod olalnwa makata gimoro amora, pok wawinjo gimoro amora ni timuru kama to ubed kama. E kar dak ma Kakola Ombaka, mayudore e sub-county ma Nyando, e county ma Kisumu, mana kaka inyalo neno. Kuonde moko otuo, to kuonde moko pod otimo limtidi kod thidhna kaluwore kod oula mokalo. Thoth ute, ahinya to mag lowo, oyiech. Kama moko to dhi gi bethegi. Seche ma jamni kwayo e pap, ma en ga nam mar oula, kinde koth, ka gitemo gweno lum, sama pod oula ong'wono negi. Winyo maragak bende kwanyo wuoth kachiel e pauno kayuak to rango polo manyiso ni chal ka gima midhiero limbo machiegni kod jodak. Moko kuom jodak paro chando kendo kumo e dhoutgi matamre gi nono. Kata mana guok bende onindo e laro malich karango kuma yamo futo kochomo. Kama e kaka jodak lero luoro magingo kotenore kod kayo machiegni mar El Nino, ma en koth mapek miwuoro mopogore kod oula mapile mosekelo negi dang'ni kinde ka kinde kuom higni buora. Moko kuom jodak nitie ng'wech gero ute mabede kaka yorno mar temo keto ikruok ne El Nino. Kata bedo ni moko kuom jodak malwora ni temo keto ikruok ka gigero ute mabede motelo ne kod El Nino mabiro. Kamae kaka gilero midhiero magore ne girude gino mamiyo giluoro e kinde ma gitemo manyo konyruok. Koro nchi wadhiye ni wanyalo konyore gi ute mag mabati. Ute mabati gi wagero gi nikech kama moro monyadhi onge mamalo moting'ore manyalo miyo wayud konyruok. Kwa gero mabati kamano to ok tiek muda kapok iwinjo ni ng'ato mabati no yiech gi to kot mokaw gik moko samoro ko onge kata godiechieng'. Koro miyo wabedo gi midhiero kabisa di mang'eny. Magi moko kuom midhiero magisebedo ka gineno gigo makoro medo olo kuom gikoyo ponono El Nino biro yudogi kaka ginno. Tuoche bedo ga mang'eny kaka koro chochegi ka pi osepong' ang' ne giwal oko kaendi te. Kolera bedo ga sana gima chaka na chandowa ga to en pneumonia gi malaria kech ng'iche chande. Moko kuom mabose wito ngimagi, moko mabiponi e osiptal, lopo botamo ne ok nyal pure yo makare. Koro maga achiel kuom gik ma midhiero saidi. Gimedo ni gin kod kiawa ni kod El Nino nyalo biro mayore makwano oganda mabiro dwaro kuonde jot muom mahew kar jot manitie e skul primar ma Ombaka. Gweng'ni onge kama dhi dong' ka en pi dhi pong'e te machacho nyocho ula matin to sani El Nino to dhi mako gweng'ni te nyaka Ombaka. Kane wan Ombaka kachacha ji ariyo nodwa tho mo emergency mo konyogi nikech athma dhano 200 e room achiel. Ma e chal mar kar jot manogere e skundno. Maigeno ni biro ting'o ji ma 600 ponono jogo maula osebedo kadaro ema El Nino bende biro rocho ngimagi. Kaluwore kod japuonj maduong' mar skul primar ma Ombaka, David Ochieng', oyuago kethruok mag mwandu skul kaka klese matimore ga sama oganda obuoro e skundno kinde oula. Ka biro namba mokalore to biro chuno ni moko biro ninde e classes. To ka gininde classes ingene ka nyithindo kete buge kanyo ntiere desk. Koro ginindo to gokinyi wabiro koka giwuok koka gidhi e hall kuchocho. Koro mano nyalo interfere gi somo nikech gitedo nyaka yie kuondego. Bende ginyiso luoro ni El Nino nyalo daro nyaka skunde ma oluorogi kaka Ugenya kod Nyamasao. Gino makidek medo gi kwan jogo mabiro jote skundno kendo miyo gi achiedh nade. Ahinya to kinde timo penj mag KCPE kod KIPSEA maigani. Ka koth ochwe to Ugenya ne piny. Jo Ugenya biro dar ka gibire neighboring resting ground ma en Ombaka Primary School. Nyamasao bende biro ringo ka biro Ombaka Primary School. Ma dhi kelo larruok mag gik mantie e ka mag konyruok machalo classroom to kod choche. Mano biro miyo ka dhi tim KCPE kod KIPSEA to wadhi bedo kod chandruok mag gik mag konyruok manie e sikul kaendi. Nekech gige kod biro laro gi the 3 schools. Ma population mag nyithindo madhi timo penj e these 3 schools
en maromo karibu 300. To gin giwegi bende giikore ne El Nino. Ponono gin be kodhno biro tamo wang'gi kaka kar jot ma owal ne konyo jogo ma pi daroga. To ka dipo ka pi omako nyako mbaka, to ikruok motegno onge, to chuno ni jo community te biro ringo kadhi Ahero. Ma the local government gi national government onego bed noikore kaka gibiro daro ji kaka gitere rest grounds mana Ahero man kilomita 10 kod wiye. Kwayo magin godo ne sirikal to gin mage. Wakwayo kata ka sirikal nyalo riwore, ka sirikal ma piny gi mamalo nyalo riwore mondo mi wayud kony mar gero nwa ute mag mabati go. Makoro wabed security to kwabet ni wainyore igi. To nyalo bedo maber. Mondo mi mag geng kik ji 200 dhi dhungre room achiel. Most victims gi komi siling 2,000 juma ka juma. Kimedo gimari moro matin to inyalo chulo ot kama idhi iyudo kama thur. Ok en gima biro siko. Koro so in dam dhi mbele. Process mag gengo pigni dhi mbele. Koro wadwa ni sirikal okonywa nikech El Nino en pi maduong', en pi ma kobiro to chopo nyaka Riat. Odaro ji kate. Nikech nasenene, ok en mokuongo, nasenene. Tend kaunti ma Kisumu to wacho ang'o kotende kod weche ikruok ne El Nino. Ng'eni midhiero mar pi wajabedo gago ka koth ochwe mang'eny kabisa moingo kaka ochwe ka pile. Wawacho ni wabed abeda kicha ka dipo ni koth biro mang'eny saidi moula bende bi mang'eny kabisa, to wan gi kuonde moting'ore malo ma timbewa mantiere ward gi sub county biro nyisowa, to sama ginyisowa ni mage kuonde monego wadhiye, watiuru kodgi machiegni, wadhi uru kuondgo mondo wageng' lal mang'eny manyalo biro korka ji mawito ngimagi gi mwandugi bende makethore nikech gigolo e ot molewo, nikech giwe ni pi ok bibedo mang'eny. E skund sekondarni machon ma Ombaka ma bende midhiero mar oula ne oduone weche somo chutho en achiel kuom kuonde jot manyuola 31 kuom ji 600 duto mane oula odaro ojote. Ka koro kwayogi maduong' e kindeni ma kodh El Nino okayo en mondo sirikal kokalo migao mochung' ne weche mag masiche mag apoya okonygi kod omenda moro matin magibiro resorego e kinde ma kodhno biro gore piny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kakola Ombaka, Kisumu County. Bende ng'eyo ni ka nyathi ok bed kod bor ma inji maromo 2 chakre hike mar 3 to nyalo bedo ni ok ongima. Mae momiyo koro jokanyo owuok oko mar nywako kendo puonjo oganda e ber mar tero nyithindgi e pim e nyasi mar odiechieng' yango kendo puonjo oganda e dongruok mar nyathi mano mong'ere kaka International Children Growth Awareness Week. Dana Olonde miyowa mathoth. Nyasi mar odiechieng' yango kendo puonjo oganda e dongruok mar nyathi mong'ere kaka International Children Growth Awareness Week notimore magawa moro buore Nairobi, kama jokanyo kod jonyuol manigi nyithindo maonge kod gigo mamiyo nyathi dongo nochokore mar puonjore, to moloyo jiwore maluwo achiedh nade magiwacho ni gikale. When you're taking your child for those clinical visits, the nurse or the caregiver takes the measurements of your child's height and weight, and it's through there they're able to establish if the child is growing too much or too little. Jen Ng'ang'a en janyuol manigi nyathi man gi tuo mar Turner syndrome. Oleronwa kaka nofwenyo tuoni. Alizaliwa Kiambu Hospital, so immediately vile alizaliwa ndio waliniambia ako syndromic, and then hiyo time hawakuwa wanajua sure ni syndrome gani, and then later on after a week tukuwa huko bado Kiambu, ndio waliniambia ni Turner's. Sasa kwa mahustlers kama sisi inakuwa ngumu kupata hadi hizo dawa za hormones zenye nafaa kudungwa every time. So right now mimi sijaanza hizo because I don't have money to do that right now. Jen katakamano wacho ni chir ma osebedogo osemiyo rado kod jonyuol mamoko mabende nigi nyithindo manigi tuoche mikelo kod koso bedo kod gik maketo dongruok nyathi makare mong'ere gi dongere kaka growth hormones. There's so many parents out there wenye hawajui anything, wenye hawajui hata kunaendanga je, wenye hata kuna watu wengine wana go through the same condition. Mimi naomba tu mtu akuwa na mtoto akuwa na condition, unajitokeza unapatana na mama wengine, unaweza kujua you're not alone. Zaitun Mitetsat,
ma nyathine koro jagni 4 yango achiedh nade mokaloe e yudo yedhe magayo tuo mar Turner syndrome ma nyare ni godo. Zeitun wacho ni nyare dwaro dos 2.5 mar yath, to dos achiel nyalo bede kind $25 nyaka $35. The growth hormone is actually very expensive. Right now I actually get it from Turkey, where I usually get it through friends or relatives who are going to Turkey, and I send them to bring it for me, because in Kenya right now a pen goes for between 25 to 30,000, and in Turkey you can get it at least between 9 to 11,000. Oseyo piny owacho mowacho ni pok okawo tuoche makamagi yo makare, kaka tuoche kaka sukari, wira chunogi gi many pesa kigin mar thieth ne nyithindgi. Kaluwore gi Riziki Siomboa ma en jakanya riwruok ma ok mar piny owacho mar Magic Foundation, tuoche makamagi kalo 500 kendo gitemo yudo negi thieth. Tuochegi oting'o Turner syndrome, Noonan syndrome, intrauterine growth restriction, growth hormone deficiency e kind mamoko. Riziki kata kamano wacho ni ndalo moko gikoso yedhe, kendo kinde mang'eny chuno jonyuol manigi nyithindogi mondo loknegi yedhegi. They've had shortages from last year December, and it is very unfortunate. Some of the children have stopped using this medication, and we know what happens when their child stops this medication, because it's a treatment that needs to be consistent throughout their lives. Omedo jiwo jonyuol nyithindogi mondo kik luor yudo kony, kokwayo piny owacho mondo ket odiechieng' mano manyalo timne nyithindo pim mar resogi kapod gitindo. Every child should be observed keenly. Their growth patterns taken and observed, and then when the minute they see there are any issues, they work on it immediately, because this treatment tends to work best on onset of discovering this condition. Odiechieng' mar International Children Growth Awareness timore tarik 20 dwe mar 9 higa ka higa. Diana Ulunde, Ramogi TV, Nairobi. Shabana owito tukgi mar 2 e lig ma pachoka. Username Investments presents the domain Kisumu.